Mbakoromo kawuono ipenji kanyo ni bende okenge ma oseketi. Bende oseket okenge makare mago mag kedo gi lokruok mar kor lwasi pacho kae. Mae nyalo chopo nade? Aya, nitiere penjo kiduoko mosebiro kanyo achiel kachiel, wanya mana rango gi ka. Ochieng' wuod Ahero wacho ni mokwongo kembe matiyo kod masinde magolo iro nyaka waduok chien. Magi monego bed ni nitiere kar kanyo. Ote machielo ka nitiere kar kanyo, Daniel Omondi Okok wacho ni podi okenge go podi. Wacho ni jogo onego miwa generators ma wanyalo tugo go pi. Wacho ni tugo go pi ka ng'eny. Wanya tugo go pi ka ng'eny. Ero mano wacho ni mago lokruok mag kor lwasi ma bende biro kar kanyo. Ote machielo mar Osenya Devi Osonga. Mano wacho kanyo ni sirkal owinjore olos motelo yore mag geng'o midhierni mayudo oganda wa, nikech magi e gigo wacho ni makelo lal ne jopiny e yore mathoth kabisa. Mago weche mantie kar kanyo. Ka Caroline Ochieng' bende wacho ni utiyo tich maber mano mar rito alwora. Erokamano neno e mbui moro mar YouTube. Kendo kamano bende weche gi wantiere go ka kendo wang'o dhi nyime ka wantiere kar kae. Ang'eni Dr. Nancy Omolo kod Michael Okumu waseyudo ote gi duto kama gintiere. Penjo ma oganda ntiere go gik magi monego bed ni iketo kare kendo okenge mage mantiere. Ng'ato wacho kanyo ni sirkal onego omigi generator mano magi nyalo tugo go pi ka ng'eny. Magi ni gik moko adier matimore e alworawa. Kendo twak ma kama biro e kinde ma odhi chako kacha dwe mar 9, mano dwe machakore are kiny. Michael, kamerango romo ma kama chakore, to romo ni chakore e kinde ma iwinjo ni nitiere kodh El Nino monego bed ni biro e pacho ka, kata koth monego bed ni chwe mano kodh El Nino, kendo oganda onego bed ni bedo kod ikruok ma opogore. Magi gin moko manyalo bedo ka kachiel koda ka ote mamoko modonjo kar kanyo minyalo medo jiwo ka thuolo ni kata ng'abire daktari. Erokamano Cleophas. Mokwongo wach ataro or flood. Nitiere yore mowinjore watim. Mokwongo mana kaka iwacho mfano en ni watarajia kaluwore gi jolony giwacho ni ka wadhi e dwe mar 10 kae wadhi bet gi El Nino. To ka wang'eyo ni wadhi bet gi El Nino, tiende ni koth dhi bet mang'eny, to nitie kuonde ma koth dhi chwe mang'eny, to koth kochwe to ula nyaka mol. Koth mochwe Nandi, mochwe Kericho nyaka mol kadhi e gwengewa. To kabire gwengewa nyaka wang'e ni koro nitie ndalo ma wabet ga gi ataro or floods. To floods ka wan go or ka wang'e ni dhi biro, to nyaka wang'e ni number 1, pi ma wang'e ni dhi bet mang'eny no, be waloso yore mag pi mondo pi odhi kuma pi owinjore bet ni dhiye. Floods wabet ga go nikech pi ka obiro koa higher altitudes to chopo kama bet flat, koro pi chako bayo e kor gwengewa. To pi owinjore bed ni kuonde ma to dhi nyaka ei nam, kato from nam pi biro dhi through jinja gene machop nyaka Misri. Pi waduto owinjore bed ni chopo Misri. Ok owinjore bed ni kelonwa midhiero. To ka pi ng'eny, ka floods ng'eny, ka wa expect koth mondo mi obed mang'eny, nyaka waket dikes. Dikes gi dholuo gin oinga miketo e bath aora mondo mi kik pi ogo ataro ka muomo bad aora madhi e gwenge. Pi odhi adhiya straight nyaka e nam. To nitie be same places ka wa expect ni koth dhi bet mang'eny, nitie jok ma be utegi nitie kuonde ma flat. Around utego nyaka be wagone gi oinga mondo mi kapo ni koth obet mang'eny, to koth kik bed ni ketho utewa. To number 1,
shida no bet nikech ok wa plan maber. Planning ma wacho cha owinjore bet ni kata in kigo dala ting'iyo kamoro ipenjori ni ka ka koth ochwe mang'eny be onyalo dara, to konyalo dara to en ang'o madatim mondo mi kik bed ni koth nyalo dara. Wach generators ok owinjore bed ni wawuoye nikech generator nyalo golo pi marom nade. To namba 2, generator no e gik ma wang'o fossil fuel ma wacho ka magolo teko muya mochido ka. Koro mano wamedo sida kar mondo mi wakony sida. To bende Michael, nitiere penjo mang'eny e oganda moko bende ang' yudo kata thuolo mar penjo. Ni magi alwora mantiere Kaluo. Nyoro